Facebook page mara George Bati Dadikul machiegni. Seneta Siaya Oburu Oginga okwedo wach mar riwruok mar Kenya Kwanza magilieko ni kweth mar Azimio chano mar timo winjruok machal gi mano mar higa 2008 mane onyuolo sirkal mar Barwabara. Ka owuoyo e chenro mar dhialo bondo kaka municipal, Oburu olero ni Raila ne ok obago ng'anyo mar majuma ka juma mondo mi oyud ber makonye owuon e yor siasa kaka moko kuom jotelo manie piny owacho osebedo kalieko. Omedo ni jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua ne owuondo jopiny gi weche mag bottom up ndalo mag campaign ka gie sani pok gichopo singogi mar duoko piny nengo mar ngima mamedo mana idho. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo bende nowuoyo e chenro no ka omedo ni piny owacho mar William Ruto kod jatend piny William Ruto kod Raila Odinga onego oket mbele fungruok ne jopiny e kinde twak margi. Trying to advance. Yes. And that narrative is that Raila Odinga wants a handshake with them. We don't want. But I want to tell Ruto in broad daylight that if there is anything about handshake, it is only existing in your own very fertile imagination. It does not exist in Raila's mind. Raila has no need for a handshake, and more particularly the one in Gachagua. So please rest assured that what Raila is fighting for is for the good of this country, to make sure that election will never be rigged again in this country. Walikuwa wanapanga nini? Kwa sababu ofisi ya interior inajulikana. Ofisi ya Inspector General tunajua iko wapi. Vigilance House tunajua iko wapi. Kwa hivyo ni aibu kubwa sana. Aibu kubwa sana kwa watu wa Kenya. Ya kwamba Raila Ramogi Oginga anaanza kutupiliwa tear gas. Doma malo tamore